Machiegni kendo, Ten County ma Kisumo ogolo milome ne chenro magin godo mar gundho chiro mar Kibuye tielo mar 2 chakre dwe mar 8. E ote manogol gi maneja mar bomano Abala Wanga odiechieng' manyoro, mahewo jo ohala 4,000 e chiro ma Kibuye omi thuolo ma jumbe 3 mar ikore ne dar nyaka e chiro ma Uru Business Park Complex mondo omi ochiw thuolo ma tieko gundho chiro no e lony manyasani. Abalo yango ni gedo michano tim oting'o bero gedo mar chirono e rang'iny manyasani, bero ler, arita kod yore madonjo kendo wuok e chirono kaka yor kete chiro maduong' mometni e rang'iny mamalo. Wanyise jo ohala ma Kisumu City nikech ng'eny jo ohala ma Kisumu City wuok Kibuye. Koro nyocha Gavana Nyong'o odhi State House, nitie kwayo mane gikwayo mar gero market Jubilee gi Kibuye. Koro Kibuye wayudo konyruok ni dhi ger. Wadwa ni ging'e Kibuye traders ong'e ni koro idhi ger Kibuye. Koro wadwa ni traders ma Kibuye hore uru udhi uru market, wadhi miu space maber mondo gernu chiro Kibuye nikech koro president osegolo pesa Kibuye. Koro wadwa chako chon, waketnu shades, wa create space, wane kaka ji nyabiro, jo wholesale, jo mitumba, jo food staff, waboro rado kodgi wik manyien to wamiyo go boke.